Kamana nyakum kete Ramogi TV thuolo machielo mar twak mar atil chakore achiel kachiel Ramogi TV an ka kod wenda Freddy Okango batha kod kacham kod machiegni koda kasto wan kod Kennedy Obuya bende gidhi loso ka wang'iyo ni to weche mag rakruok kod midhiero matucha apoya nono osebiro machalo nade piny Kenya ka oseneno ka midhieche osetimore mang'eny ahinya. Achiel kuomgi e kinde sirikal mokalo ne midhiero mar midhusi mar corona bang'e to midhieche machalo kod mag pikegi bende gin gik moseneno ka kod kacha. Kopogore kod mano nyaka Ramogi nyaka koda ka monj bende osetimore pacho ka kendo waseneno kaka sirikal yuko mar kelo resruok to midhiero mar pioula makoro sani okwako thoth gwenge mathurka bende yuk kaka dwarore koso oula okelo bagni okenge ma sirikal keto bende beyo to koso nitiere rode moko ma pod odong' ma jopiny nyalo dhi godo nyime yudo hinyruok. Mane omiyo arwakni machiegni Freddy Okango e twak mar ratilo odhiambo makawuono. Erokamano George Bati. En hai marach ni kawuono kwa twak kato weche ok dhi maber ahinya e Kenya waka. Midhiero mar oula mosetimore kamoro amora e gwenge e kaunti madhi mana 35 ni neno kaka kawuono Nyandoyo oseyiech aero ni neno ka Sindo mabe kucho oulo tero gik moko nego ji ineno kaka oulo nego ji Maimau ineno kaka oulo nego ji cho Machakos mano wadhi gi Kalonzo Musyoka. En gima rach ni wach ne timore nikech weche mag oula kinya paro higa gana 2002 ne wan go oula mano nego ji, higa gana 2008 ne wan go oula mano nego ji. Tiende ni weche oula kaka jo Kisumu luongo disaster en gima nyaka sirikal ikrene ndalo duto. Ngara gi kanyo arwaka Ken Obuya en bendo mose nyekwa Ramogi neno kise chake mana malieti makora til gi wende ohadho ni wach machiegni nyaka Ken Obuya. Erokamano ahinya wadwa ne nyekwa Ramogi Juang misawauru warwaku e budho mar ratil makawuono. Akchiwo kuyo makende mamara kod ma familia mara gi mag jo Homa Bay kuom joma nowito ngimagi e midhiero kod masira marach mar pi kod oula mano nego ji Sindo kendo mano nego ji Mahiu. Erokamano nya Okango nosemake maka Okango koro nyalo tiyo kama nodong' cha miwacho ni ineno ka nitiere midhiero mosetimore ma ok mokwongo. Yes. To gimomiyo wan gi migawo mar dil gi weche mag midhiero en weche machal mag oula gi. Ka midhiero ni biro rumo nikech walemo ni mondo rumo midhiero machielo biro wuok kendo mar drought wang'eyo. Koro sirikal nyaka bed gi mpangilio mar tieko midhiero moro amora kata dil gi midhiero machalo kamagi. To wan kumwan tieko wang'iyo ing'eni midhiero ni omako Kenya mangima to sirikal poko landa yanga ni ma midhiero mar Kenya mangima. Kiwinjo kaka sirikal wuoyo o giwuo ka gima midhiero ni e counties madhi 35 giwuo ka gima en gimoro matimore wa Nairobi ka timore wa Nakuru. Sirikal olando ni gin counties 37. Sirikal olando ni gin county adi 37. Tang'o momiyo ka gilando ni en county 37 to po giwacho ni ma national disaster midhiero moko amora amora. Namba 1. Namba 2 wang'iyo bende nitiere pesa ma bede budget mar konyo weche mag midhiero kama. Yes. Joma ohinyore, joma utegi omukore, joma onge chiemo, joma onge ang'o. Pok waneno ka sirikal owuok ayanga kendo otero kony machal kama e gwenge duto te. No waneno ka gin Nakuru, waneno ka gin cho kuonde mamoko to gwenge mamoko pok gidhiye. Pok unyiswa ni to ji motho gin adi ayanga. Numbers opogore. Gin ji adi, sikunde adi molor, ji adi molal, to ji adi madwaro kony. Mane gima wadwa winjo Bati. Yes. To maduong' ahinya en ni wan kaka jo Azimio wang'eyo ni wan kuma rach kaka jo Kenya. Kendo sani en sama ji nyaka riwre duto te gimoro amora iwe pesa duto te kel mondo dhi okony joma midhiero machal kama omako. Yes. Pok waneno ka sirikal timo mano e yo makare. To mogik mondo ami gik mage medwan kapok ichopo mogik no chome gima gin gik mage medwan sirikal owe timo. Gik ma sirikal onego we timo sani giwe wuotho abala gibaya gidhi koni kawuono wuok odhi koni joge wuok odhi koni ma namba 1. Namba 2
ka nitiere development mane timo giwe sani to gikawo pesa kate gichor e weche mag geng'o weche mag oula. Number 3, nitiere gimoro ni coordination, riwruok, tudruok gi department mopogore opogore, jolweny, National Youth Service, police, Red Cross, pogiriwore e yo makare magwedo coordinated mondo wane kaka wadhi geng'o wechegi. To nitiere migawo mar iluongo ni meteorological department, gisebedo ka gilando ni koth biro. Ndalo moro ne jatend weche mag kor yamo meteorological nolando ni wadhi bedo gi koth mbele ka. To nineno ka jalup ker Rigathi Gachagua oluonge e press conference to kone ni wachane gimi wacho cha. Wach sani adawinjo gimi wacho. To dhi oluor wacho ni an gima na wacho ni be koth biro mana matin, to sani korona ka koth duong', koth ng'eny, oula ng'eny, ji tho. To onge kony malong'o. Nitiere miyo moro Mathare ka no owito nyithindo 6 pok oyud nyaka sani. Nitiere jisindo ma joma tho pok okony nyaka sani. Nitiere joma mayu ma pod imanyo, jo Kenya amiero koro konyo, pod imanyo dendgi pok oyud nyaka sani. Tiende ni gima temo wacho, kata wan joma ni opposition ok en gimoro migo e siasa. Onego sani koro ji biro kanyakla tikelo paro kanyakra. To kokel paro kanyakra to wacho ni koro wan gi counties 37 ma midhiero nitie. Ere kaka wadhi konyore? Ok en tik sirikal kende, kata wan bende mwino kan wadhi Machakos, nyoro ne wan gi Raila Amolo Odinga Embakasi kucho, kendo wik manyien ni ibiro neno wadhi Kisumo, wadhi Nyando, wadhi Homa Bay, mana kamano kamano. Machina Obuya. Okil wuoyo maber. Gimomora godo ni ochako maber to wacho ni sirikal owe randa. To tieko ko wacho ni program margi mar wuotho. Koro kende gito margi ni randa. Sirikal to onego bed randa. Okay, all said and done. Midhiero mar koth kod oula ok en gimo chakore sani. Yes. Koth matimore Kenya ka king'iyo mos notimore nwa higni 60 mokalo. Iluongo ni kodho uru. To I would say ni lony mano obedo godo managed gi coordination ma ndalo cha ne ni malo matin. Maybe onyalo bet nikech population mar Kenya bende ni piny. Then sirikal mar wabeberu ndalo cha ne nigi lony kod teko mathoth kaluwore gi yore mag mawasiliano kod ndeke mag jolweny mane seche moko ne nyalo chopo kuonde mane pi inyeji. To king'iyo kako wadwa wacho ni nitie pesa. Sirikende te e Kenya ka obed sirikal maduong' kod sirikal mar loch gwenge, main county governments, nitie gi department miluongo ni disaster departments gi te gibedo funded kendo en ga pesa mabedo ga budgeted for. Kama yie kode mariwora kode ni the nation and the government, all governments onego prioritize mondo dhi tim supplementary budget. Inyalo kata luong kata kapo ni bunge sani osedhi recess, inyalo luongi mondo gibed gi special sitting mondo gi discuss a reallocation mar pesa mondo ging'ini budget makama for this quarter ne en makama, bwanyalo adjust mondo wari route the budget ni mondo dhiye disaster mumonjo piny. Right. Another thing, challenges ma wan go ka e piny ka gin gik moko nikech awinjo ko wacho ka ne sirikal randa dhi sama gino setimore. But the question is, sirikal en nga? Sirikal en nga? E gwenge waduto gi ji nitie moyier gi jopiny ma represent jopiny mochamo muma. Obed MCA en jo sirikal, MP, women rep, governor to the president, magi duto gin jo sirikal. It is an irony ni jachung' kendo ng'ama oyier e piny luo kata e piny mwa nyalo ywak ka ywak ne sirikal kuja saidia. To koro an gi en ma wan jopiny ni wanyalo ywak ni sirikal kuja saidia marom nade. Ang'o matemo wacho? Atemo wacho ni nitiere migepe mochung' ne masiche machalo mag koth madhi mbele ni. Migepe gi ere coordination mana kaka wacho coordination chakore gi japiny nikech nitiere jok mabedo affected mong'eyo maber ni gidak e riparian land. Nitie jok mo encroach modhi modak e tie oche ma ging'eyo maber ni kama masira kama nyalo timore
to masira nyaka yudgi. To nitie gigi timore nikech ang'o? Timore nikech wan samoro sirikal, jotije sirikal ma represent sirikal odino wang'i ok gidwa wacho, or lack of commitment from the community themselves. Seche moko nitie kuonde moko mosetem kata daro ji. To ayudo ka josiasa moko iloke siasa niya sirikal owe daro sando jowa. To en gima rach ni dhano wito ngima. For the case of Madari, nitie jok ma wakia ni gisetho kata gintie. To ng'ama piyo iwero matiek ndalo 4-3 ok inyal nwang'e. Inyalo mana nwang'e ni seche moko pi nodhi kode kata chuodho nodhi otime nade nodhi oume. To en gima very sad. One, planning mag town kaka Nairobi. One nitiere, the planning ma Nairobi, the last one not in 1989. So the last one not in the second one which team there's a review man in 2016. Yes. Mopoko bedo implemented nyaka sani. Nikech ang'o? Nikech king'iyo Nairobi, wantie gi miluongo ni sewer infrastructure. Wantie gi storm water. Kuonde ma pi odundu mag minyaga kale. Mag minyaga kale. To wan gi kama pi oula timo nade? The drainage, the storm water drainages. Tiyudo ka plan ma Nairobi igni machon cha population ma Nairobi by then ne en gimoro million 3 godiochieng' to gotieno million 2 2.2 gotieno. To sani population ma Nairobi osedhi million 7 godiochieng', gotieno en gimoro million 5.5 at night. To king'iyo gi the structures ma wan godo Nairobi ka, iyudo ka population maro osedhi malo ma ok nyal accommodate the existing infrastructure ma manage sewer kod storm water. Mane omiyo kibiri Maradaima kama wadake cha Mombasa Road. Sani ne awinjo kiwacho maling'o dho no kaneno gi wang'a ni nyaka nyang' owuok e pi obiro dak kodwa e moro ma e maramo. Magi timore nikech ang'o? Yes. Lack of goodwill of one, the community, number 2, administration and governments of the day, all arms. Nyaka kisani kama wachopeni. Yes. Sirikal mawano, mimi wacho samoro ji nyalo penjo ni to sirikal oikore marom nade, bende odewo jopiny. Sirikal ni bo oseketo kinge makare mag geng'o hinyruok mag ji, reso ji, kata miyo ji dwoko ji ngimagi mane gintie bang' midhiero timore. Nikech ka wang'iyo kawuono, telo ma keto sirikal tesre magin jo Azimio, ne owuok tung' mosuni ok owinjo bed ni daro oganda kapok osiemnegi ni gidhi dak kanye. Tarik 2 dwe mar 5 higani, sirikal nochiwo ne oganda modak kuonde machiegni ga aore kaachiel kod kuonde ma pi nyalo kelo midhiero mago ting'o nyaka tie yewni manyalo muoch. Seche 48 magi gin ndalo 2 magi wacho ni gisenyiso ji kuonde, gidhi nyiso ji kuonde ma ji owinjo bed ni betie. Osechak dar ji, koth bende chwe. Dipo ni nitiere bagni moro e weche mag rakruok kod midhiero mar oula ni. Okango. Iwinjo Bati, sirikal ok oikore. Gimiyo giikore kane gimiyo ji seche matin ne 48 mondo dar. Seche 48. Seche matin, seche 48. Yes. Mondo dar. Igni go tete ang'omiyo ne gipok ginyiso jogi ni kumudake ni ine tie aora biro barore ka koth biro wuogi. To sami wuok waterika. Ginyiso ji ni wuoguru dhi e got malo, got no ni kanye, lobno en mar ng'ama dhi teri kanyo, ng'ama dhi gedo ni kanyo. Mano pok giduoko. Namba 2, coordination. Sirikal ni kata sirikende mokalo onge gi gimiluongo ni coordination, riwruok e paro gi joma moko, Red Cross, Kenya Army, National Youth Service, mondo mi gitim migawo ni e yo mayot. Mano challenge magin go. Namba 3, nitiere gimiluongo ni legislation framework. Gionge gi weche chike moselos malong'o manyiso ni sama gima kama masira kama owuok, en ng'a mabiro konyowa timo tijni. Ing'e ni nitiere bill moro mosebudhe parliament iluongo ni National Disaster Management Act. Yani chike ma ng'iyo weche mag masira. Pok nokale nyaka sani. En ang'o? Mheshimiwa Obuya openjo ni to sirikal en ng'a? Sirikal en gin to gi joma ni oko mani gine e od bura ka to gi joma ni sirikal jo Ruto ka. Wan sirikal wate. Nikech sami loso chikegi tidhi ir jopiny tipenjo ni wadwa ni mondo walos gima iluongo ni National Disaster Management Authority kata agency. Matiende ni obedo gi jatelo maduong' kacha ma en kochiewo gokinyi
to ng'iyo weche masira. Waonge go. Waseneno kolos kar kedo kata kar tudo weche mag masira miluongo ni National Disaster Management Center kata unit. Iwinjo. Ere pogruok gi miwacho ni? Pogruok gi mano macha mana unit matin. Onge gimo konyo maduong' kama masira maduong' owuok kama. Kenya nyaka koro bed gi authority kata agency. In fact, kan ka pacha, nyaka wabed gi migao mar sirikal miluongo ni ministry mar disaster. Nekech disaster ng'eny. Mtoko gore piny, mano disaster. Mach muoch wang'o ji, mano disaster. Oula muoch kaka sani, mano disaster. Oro wuok, mano disaster. To ng'ama chiko weche gi malong'o man gi jomo tiyo go boeka to pesa mar budget be dhi kacha kaka Mheshimiwa Obuya wacho ta. Waonge godo. Number 3, waonge gi chike. Sani kono jinia, wuoguru ka, udagi wiyi wuoguru ka. Gidhi kanye. Jogi biro penyi ni wambe chik emo yiero wabedo ka. Kaka ne ang'e ni Raila Amolo Odinga nokono gi nyoro nyocha. Ni jo Mukuru kwa Njenga makori gologi. Igolo jogi ka sani to koth to chwe. To nokinyisogi ni giwuog ka. Koro nekech koro ineno ka masira biro tiwacho ni masira ni biro hinyou wuoguru. Igologi sama masira osechopo ma koth chwe. Igologi koth go blanket oko, koth go nyithindo oko. Ok konyogi. Gol gi tinyisogi ni wadwa teru kama kama. Tok sama masira temore kende. Tergi kuno kuma biro gimiluongo ni long term. Maonge chieng' mane giduog ka kendo, onge masira mana yudgi kendo. Mane challenge ma wan go sirikende gi te. Kata mana sirikal mokalo, mano challenge mane wan go. Koro an gima dak kwa sirikand Ruto ni. Ka wadhi mbele, nikech jo piny bonego bed oyudo weche makonyogi. An gima de kony Kenya en ni nyaka walos chike masiro weche mag masira. Namba 2, nyaka watim coordination e yo makare. Jolweny, jo national youth, wabunge, jo piny kawan, jo chama, politicians, mondo mi wa coordinate. Sani kipenjo mbunge, ni in gweng'u kacha, ji adi motho, obiro mi namba mopogore. Kidhi penjo regional commissioner, obiro mi namba mopogore. Kidhi penjo CS, obiro mi namba mopogore. Nekech coordination onge. Ji biro tho mainyre. Koro an gima kwano ni watim coordination, waket chike, to maduong' ahinya, ji nyaka riwre e paro. Paro mwawi, kana ilo wacho ni utimo gimarach. Oko wacho ni nikech ochau, owacho ni nikech oseneno kumudhiye, oganda hinyore masira mar oulani. To kuikoru mar loso weche mag masira. Ji otho Maimayu, ji otho Sindo, ji otho Machakos, ji tho Nyando. Ang'o ma watimo e riwruok mar geng'o weche mag masari? An pok aneno mano. Koro wakwa sirikand Ruto ni. Wan gima jo Azimio nyalo dwaro en ni nyaka koro wane kutero weche mag chiemo, nikech sani tuoche be koro osewuok mag pi. Nyaka uter weche mag yath, uter weche mag chiemo, uter gima chalo blanket, mondo jo oyud resruok. Jo onge resruok. Okango. Iwacho ni iwacho gi kweth maketo sirikal tesre ni gimotimo notime samarach. Udaro ji to kunyisgi kamodhi. Koponi owegi to misiro gore kuomgi ma pi obiro muko ohinyogi kanyo. Manto koro ber. Iwinjo? En gima rach. Kendo ok dwa wach ni mondo gibed kanyo masiro bi ohinyogi. To wan wacho ni kamigologi. Gima Raila Amolo Odinga wacho gi jowa, gi kweth mar Azimio en niya. Kigolo joka Mukuru kacha, golgi to tergi kuma gidhiye. Kuma ging'e ni gidhiye. In igologi kata gidhi kanye. Golo gi to berdi, nikech masira biro yudo kanyo. To gidhi kanye. Nyaki nyisgi ni wagolo uka, to watero e lopni. Ubed kanyo nyaka chieng' nikech ka ma lop sirikal. Gima mora ni Ken Obuya osebedo achiel kuom jotelo Nairobi ka. Kendo kowuoyo kuom Nairobi kuom weche mag daro ji kata nyiso ji ni wuoguru ka koro dhi kacha. En gima aparo ni owinjo nikech osebedo e telo maloso bende weche ma luorore gi Nairobi. To kuma Nairobi kende nikech chike ma iluongo ni bylaws kata miloso gi county assemblies gi gin gik minyalo sum kendo inyalo tigo e counties mopogore opogore kaluwore kod chal mag counties go. Obuya gik matimore sani e yo mag response, evacuation, gi weche mag tero ji kuonde mag nyalo jotie. Bende ineno ka gisetimore kako winjore koso nitiere bagni manyalo miyo igolie masira nitiere donje masira machielo. Gima adwana ler e yo maler. Yes. Achiel, weche mag masira ok onego ket e siasa. Sama masira osewuok, onge sirikal, onge opposition. Gima unite pinje te en masira kod lweny. Miyudo ka opposition and government they unite kamoro achiel nikech gineno ka wasigu odonjo. Mane momiyo na neno mana kaka wacho ne gidhi Mukuru
to gidhier nono to sirikal nyiso ji ni dar to gitero gi kanye. Ado mana remind mokwongo ni Mukuru nikech mano gweng'a. Asebedo jatelo kanyo. Nitie kama iluongo ni Mukuru Education Center. Mano gere gi jo Kenya Airways. Igni machien en school. Kanyo ero no dar joma no dar Mukuru no ter MCC. Ema gidak Kenya kasame. Makata jatende Kalonzo Musyoka gi en na ne picha. Ne gi ne center no. Kuma no dar jicha. Kama wacho ni gionge kama dhiye ni en enti kama winjo beni dhiye no. Yes. Koro gima timore en ma. Achiel kaka Kenya. Yes. Sirikal independence. Pokwa bedo gi migao mwamiyo. Migao mar madili gi masira. Mbi. Kod resources. King'iyo pinje ma develop machalo kaka America. Wach ma disaster ging'eyo ni masiche gitimore. To iwacho ni gi learn from experience. Omiyo so inform agencies madongo. King'iyo kaka Kenya ka. Iyudo kaka kura, what for example America nitiere gi the Coast Guard. Kod the National Reserve. Kenya be nitiere gi the Coast Guard. Kenya nitiere gi the Coast Guard. The Coast Guard ma nitiere godo. Githin masiche moko iyudo ni kata na yie mar patrol poko migi maber. En gima unit ma koko chak igni adek mokalo. Ma already pu nitie ywaruok ni to obed ma jo Navy koso obed ma police. To magi gin gik moko nego beni timore, nego beni wang'iyo ni masiche wasebedo kwa bedo ka. Masira malich Kenya ka Nyasaye okonyowa ni onge masira mag volcano. Nyasaye osedinonwa. Masira mosegowa igni ka en masira mar oula kod koth. Gini gima tin mana kwayo sirikal manitiere. To gini chakore on policy. Policy kod legislation ilose od bura. So chik ni inyalo malose jowa man opposition gi man sirikal. Masiche matimore sani onego unite gi. Nikech gini onge ng'amo sama masira dhi gi ji e barabara. Ok oyier ja opposition, ok oyier ja sirikal. Gini gimoro amora moyudo to yweyo. So nikech ma wuok onego beni bill mose drag a National Assembly all these years mar disaster. En gima onego wa fast track mondo obed consented, mondo mi obed gi budget. Ka jatelo ma jopiny oyiero manie lemo mamalo Yes. okwer ni gimoro ok dhi timore to gimoro timore, richo ni kuom ng'a? Nyaka obed jotelo te obed mane sirikal gi mane opposition. Nyaka waland gimiluongo ni taking responsibility. Yes. Responsibility of your actions and of your words. Onyalo bet ni itimo gimoro by commission or omission. Either isire kata ni ijuang'e ajuang'a nikech iyiero ni ijuang'e kata ijuang'e nikech samoro factors moko opushi mondo itime nade mondo ijuang'e kik idew. So mae ndiye omiyo atemo mana sensitize kenda kaka wood Kenya ni issues to do with masira waket siasa kando. Kik wabed ni sama jo Kenya sama piyo daroji ni sano kokiyudo platform mar dhi diemo godo sirikal kiri mind godo kiwip go emotions mag jo piny. Onego bed ni sama idhi kacha itero ne jo piny ang'o nikech umbe une sirikal dong iwuothe kata gi blanket jomagi mane sirikal Obuya un gin ng'agi neno ka apenji gima temo wacho dong MPs mag opposition dong ne sirikal at their level. Yes. As members of parliament and governors. Nikech jo opposition nitie kuonde ma gin gi sirikal mag loch gwenge. Yes. Gin gi their own budget. Onego bed ni ka gidhi in the case of Homa Bay na awinjo maling'ling ni jatelo moro oywak no dwaro sirikal to en kod allocation mare ma I believe ni onyalo bet gi committee mo wache ni pesa ni 100,000 ni masiro timore we wadhiyo mondo wang'iew godo ng'et wuodho ater ne ji choe bich kata sindo mondo jok maninde koyo ka ok ni dhi tigo sirikal dhi bedhi gi lweti nono. To mondo mi approach sirikal mondo idhi many solution iter an idea ni sirikal an kaka nene nikech mae gweng'wa. For example kaka koro notimore Gwasi kod sindo gi kak Sengre.
Pigi wa malo e wagasi malo kucho karidore ka nego ji. Ko yuero ji gi ote. Pok notimore kamano but nitie landslides mosetimore before e gwenge ko. Onego bed ni jotelo te man kanyo ne dhi ni wawinjo maling' ni polo rach. Nyalo bet ni gima kama nyalo timore. Sirikal gimutim nitiere higher grounds. Lob cha en higher ground to en lop ng'ato. Bo nyalo ng'iewe. Watieke dakika achiel lo. Iwinjo Bati. Yes. Kawuono yiego buene nikech Obuya koro keto sirikal mantie tesri. Kendo ayie gima wachono. Sirikal Obuya wacho ni owe ka onge siasa. Iwacho gik ma matters life and disaster no politics. Ni igni ariyo mokalo. Sirikal mane nitie nodhi India. India osebedo gi masiche madongo, cyclone, flood ang'o. To ne gidhi somo kaka gidil gi masiche. Joma nodhi kanyo, ng'amoya officer attorney general, Ministry of Special Program, department of Porque sirikal sani. Jomoko nie sirikal sani. Kane giduogo, to ne giduogo gi wach mane, ang'o mane gisomo kucho manyalo konyowa. Namba 2, wan gima wadwaro sani. Yes. Wadwa ni kidhi kamoro, kele gimoro. Obuya wacho maler, wan kane wadhi Machakos, nwatero bando, watero ganda, watero mattress, watero blanket. Kane wadhi Mukuru, watero mago, bando, oganda, mattress. To gin, ang'o ma gitero? Ma wanane makare nure semati. Emo wacho niya, wakoordinate gi jober. Kata Obuya ng'eni wuoyi mathere ng'eny. Yes. Malwete be dongo. Ka Obuya wuok sani koro ji tho gine ka, madhare ka. Obuya tere gimoro, ng'ewa lwete dongo, tere gimoro. Wakonyi, watere gimoro, jotho. Okay. All right. Obuya wach mogik, second 20. Erokamano, e wach disaster. Yes. Adwa mana jiwo. Jowa mokwongo jopiny. Lopete. Custodian mar all lands, public lands gin county governments. Jopiny MCAs otudre kod jopiny mondo gipuonj jopiny. All right. Ratichgi to gi gik manyalo ketho ngimagi machalo kaka unudak ka. Wuoguru chon mondo gimany kuonde ma higher grounds miwacho ka. Mondo ging'iew ne jopiny kato gikete gibede gi program ma ginyalo gero kanyo kapok masiro timore. Erokamano ahinya. Agono erokamano neno kuchwako ratil mamit to gima duong' ni japiny owinjo puonjruok kata ote moyiedhi makoro chope iti kendo nyalo miyo ilok pachi kaka isebedo king'iyo gik moko nyakwara mogik. E thuolo ni ina mondo go erokamano ne Ken Obuya kanyakla kod Freddy Okango kuom biro gi paro maliw kendo ng'iyo ni hiegi manitie ni joma nie sirikal sani kaachiel kod jotelo moyiera ahinya to wajumbe nyaka koro ne ni oketo chike mabiro reso oganda e midhiero mamoko manyalo biro bang'e. Ka ok kamano nyinge en George Bati, elo yamo siro weche manyien kaachiel kod twak mar ratil oriti masani.